E weche mamoko bende en ni Jokuoe mapok oyangi nomonjo sikund praimar ma Migosi kendo kwalo buge, masinde mag kompyuta tok tweyo chok dara ariyo mane rito skundno otieno ma pi norugodo kawuono. Jatend sikundno Roso Molo oyango wachno kolero ni pod gikia gimane Jokuoego manyo ka gikwayo tend kauntino mondo olosnegi taya e alwora ma sikundno mondo okonygi e jiwo arita. Oyango bende no obila pod dhi nyime kod timo nonro e wi monjno. Security called me. Kananeno simbe actually nabuok. It is not kawaida. Kogochona to nyisa ni gibedo attacked gi jokuoge mobiro e school. Tapenje ni tiyudo samigochoni gin kanye giseringo gidhi. So, I'm be achiew that time. Then we called the police. I go to the BOM chairna, some BOM members. And at around 4:30, we rushed to the scene. Bendene waiduka police osetunda. Ka watemo ng'iyo gima dine be notimore. Waiduka gimuko dhot mar the head teacher's office. So anyalo mana kwayo security mondo okonywae. Kendo gima nyalo kwayo ni floodlight mondo ket around the school.